Yadwa duoke kapok owuok nikech akia ni nitie economist moro e panel kae to amor kabisa ka winjo twak ka watimo weche mag economies mag economy nikech samoro abedo ga frustrated gi wach Singapore dhi koni Singapore pacha Joyce ana kawo higni 4 kasomo Singapore kadwa timo theories specifically asomo weche mag BRICS economies ma wa emerging and Singapore was one of the case studies mane watimo and degree na akia ni Dr. Bruno yudo degree ne kanye ma development economics but en ga very interesting place and mara yudo London School of Economics gimanya wacho en niya gima nipuonjowa sama natieko school mar economics ni ber ka wang'iyo theories ma wakili mention go kaka the Keynesian theory mago ber to mago wa classical times ngeni gik mane bedo designed gi at that point gik mane timre kanyo kakoro wachopo 2027 it is important ni wakaw concepts ma wagolo kanyo to wang'eyo ni wan kanye sani to wariwo to waloso manyien so wan sama ne wadhi school machiegni kano timo economics nipuonjowa mago ni chon magine theories ma antie however kawuono watiyo gi modern economics wacho ni ya ikaw lessons mosepuonjre ting'ini Kenya ni chal nade to wadwa dhi kanye ka ti design Kenya's friendly no kaka Trump wacho ni America first kori design economic policy ma chwado Kenya first mane gimitimo okwakawa ka watu wa copy paste so but nitie lessons manyaka obeni wapuonjre ka wagolo Singapore gimora achiel man ga go gi shida maduong' kabisa ka ji wacho weche mag Singapore kise di Singapore ana se di Singapore kata big Jimmy go the dirot kama onge kata chiel kise di Singapore gimora achiel mok gidwaga winjo Kenya kae ka giwacho wach Singapore en wach mar mibadhi kata corruption pila achiel maduong' gin gi pillars 4 kende momiyo Singapore dhi mbele modong' apani wa discuss maber wakil is right weche mag infrastructure they focused on human capital they focused on wach mar school nok bagni wach mar school nok gitugi nikech ne ging'e maber ni gin Nyasaye nok ogwedho gi kaka ogwedhowa wan gi port wan gi kila kitu minyalo dwaro wan gi minerals wan gi joma riek Africa ka moingo ngata mosomo maber koro that human capital kaka dhano dongo nok gitugo to gimoro achiel kendo one of the pillars mane gin go ne giwacho ni wach mar mibadhi watieko because ne ging'e ni kati tim ilos uchumi maber marom nade kati ger ndara machal mana madhi ka polo to ka ionge gi telo maber ka ionge gi good governance to gigo itimo mana ka yiem kanono nitie jomo osegero gik mabecho oko kae tineno ko onge timo mana kanono lume ema grow gigo kikung'i pinje moko kata ka DRC Congo gini par ni chieng' moro ne gionge gi pesa kendo economies gi nok tim maber ne timo maber kabisa nyaka wayud medium ground between good leadership good governance to bende gi weche mag uchumi koro pila achiel madwa ni mondo wamake matek mondo wane ni plan no en ang'o en pila mar mibadhi kata pila mar governance nikech gik miwacho gite kati bi mana migochwa sani miger na factory maler kaka sani wach ni rais biro Migori wan igero nwa stadium Migori kati ger stadium cha mabed maber marom nade to waring wakaw Sharon waket kanyo ni koro Sharon e governor in charge kata ng'ama bonyono kanyo ni tugo mpira kata chielonge so we cannot have conversation mar Singapore kokwadwa bedo gi conversation mar corruption and governance plan wa enango mar corruption governance mugi kaka wacho kikwakaw copy pasting mano koro wawe waneni yes waboro ideas but koro Kenya style enango nikech nitie statistic achiel be mano wuok mana temoga wacho ni as an economist nyaka ichwad malo gi piny economy maber en economy miwinjo e mfukoni okochuno ni wakili nyaka par ni Lumumba ni gero ansa man Kisumu tata winje nango iwinje because of systemic intervention system enango Joyce system eni Sharon sorry system eni ya kawuono kiwuok kitero nyathini school iparo Kibaki jiwacho ga wach Kibaki notimo systemic Kibaki enonge no wuoyo kodi en ni nyathini kane wuok dhi primary school to nok chudi koro school fees madi chulo cha ni ringi dhigo chiro ilosogo gimoro interventions oningo bed systemic okoningo bed ni kama tokenism here and there mago koro wadhi wawerego wa fix basic infrastructure in a systemic manner makati pinga kata okipinga ndara kasegero ni mtoki idhi riembe ndara kwani ng'ato bopenji ni aija one time koso two time kapok idonje daraja onge bopenji hospital kose los in kituo tidhi hospital onge bopenji ni Jakikuyu kosi Jaluo kosi Jango mano e kaka Singapore no dongo
to kikocha cha Singapore nikech wapacho ni koro Singapore no Singapore it's opogore gi Kenya in many different ways. Koro wa adopt gik ma Singapore no timo to achiel kuom the main things ma nyalo adopt kuom Singapore en wach mar good leadership, good governance and corruption. Ka ok wadwa mulo wach corruption gi governance no taneno ka wawek wacho waketho nying Singapore kana. Ngini nation poka mitu lo kata kamano wakili na ntiere koda dich moro wakili